Machiegni kendo nyakwara mogi chenro pod en mar migago ng'ata achiel owito ngimane ka ji mamoko 8 odong' kod hinyruok bang' lowo muomore bur kunyo mula kendo umogi e gwenge ma Maccliffe kar chieng' bura ma Shinyalu, kaunti ma Kakamega. Joma oyudo hinyruok olawo kar thieth ma Mukumo Mission bang' resgi. Kaluwore kod masirano, jokuny mula e bur kunyo mula mani kod mahu mager ne omonjo kar kunyo machiegni kodgi kendo wang'e gima giwacho ni kar kunyo mula no mokiewo kodgi no ema nokelo muomruok mar lowo kaluwore kod muoch baruti madhi nyime e burgi. Tulikuwa na watu 37, tuliweka chini, wakaenda asubuhi. Kufika mchana, wasimamizi wa chini wakatoka, management wa chini wakatoka. Wakatuletea report, kuna watu wameumia chini. Tumefanya shughuli ya kuwatoa. Tukapata backup na wenzetu wenye wako karibu na Upendo wote, wakatupea nguvu hadi tumetoa hao wote. Sasa watu 31 walitoka wakiwa sawa, wameenda nyumbani. Na watu 6 tumekuja nayo OC hapa Mukumu. This evening we received cases of injuries that were sustained in mining. So unfortunately, one patient succumbed on the way. Saa hii sio saa ya kulipua na saa hii sio wakati wa kuchimba. Naomba mtuwie radhi, muweze kuvimilia kidogo. Mvua ikishaisha, alafu kisha mtarudi ndani. But we still need more support.